mopogore opogore. Achiel kuomgi target jogo mong'ol, moro target jogo monego bed ni chiwo tijegi, moro be target jogo maloso chike. Ng'at mong'ol mokwongo wadwa ni ibedo gi gigo ming'eyo minyadhigo ir ng'ato ni an asomo gini, anyalo timo gini, thuolo emotama. Wang'i ka be in gi giming'eyo minyal dhigo duong'go dhod ng'ato mondo mi nafas mar timo gino. To koro nitie kaka inyalo dhi skul, idhi nyaka university mitieko, but nitie gik miluongo ni soft skills. Gin very important. Ere kaka inyalo miyo ng'ato hero bedo kodi e yo machielo. E otese to beyo, ere se gine. To in kata kibiro ka nitiyo, ere kaka carry out yourself. Ere kaka show professionalism. Soft skills gi, mago wapuonjo. Soft skills go gin kaka mage? Soft skill en kata kaka inyalo wuoyo e interview. Soft skill en kata kaka iuso nengoni to ok ius ng'olni. Tie jok moko madwa nous mana ng'olgi. Mondo seche moko nene oromo. Ng'amo dich gi ng'olni onge. Ng'ato dich gi nengone kaka dhano. Wapuonjogi. Nikech society bo oseketo gima koro gimbe samoro moko dwa nokaw advantage. Koro wakwedo mano. Koro kibiro kama riziki nitiere, tia kotiegi malong'o. Oyuma ok wadwar. Nafase manitiere, wang'isi ni nafas nitie ka, to wadwaro ni kisedonjo ka tibedo nwa jambetre, mondo jomokawi gi bedo gi siso mar kawo jomamoko kendo, ka giseneno example maber ma iketo kacha. Jo ma provide tije gi kembe, sirikal, jogi bende wapuonjo. Nikech nitie jok ma biro wachonwa niya, an adwa ndiko ng'ato, to aonge gi lony ng'eyo ni to ng'ani ere kaka dwa kete kambi na kama obed comfortable. Nitie gik miluongo ni reasonable accommodation. Nyora winjo kipenja ni to an gi kit ng'ol mane. Idwa ng'eyo ka bende abiro biro machop ka. Koro penjo maber, nikech miyo koro an bende ang'eyo ni kanyo chal nade. Mindset mora bedo go ni kacha okona ni chal kama. Koro ing'e ni adjust e denda. In owuon bende aseng'isi ni abiro, koro in gadieri. Wacho bi ng'eyo, isewacho na koro okabi ka koka chako buok ni ang'o momiyo ka chal kama. Iwacho chon. Koro gigo bende nitie kembe moko moseng'eyo ni gichal kamano, to gidwa ni gilosi. Koro gibiro gipenjowa ni ere kaka dang' walosi mondo wakaw jogi. Koro kanyo bende wadonje kaka experts, wapuonjo kembego. Giwacho samoro ni mani gimoremnwa mondo wabende wakaw ng'amo ng'ol wami tich. Koro kanyo wadonje, wang'isi ni gima kama inyalo loso kama. Nitie ng'ama muofu. Nitie ng'at mawe ni muofu ni ok nyal tiyo, obiro tiyo gi kompyuta nade. Obiro timo kiang'o nade. Muofu nigi tiyo gi kompyuta nyowuoyo. Teknik kompyuta no iketo ne softwares makonye tich. Koro kata sami type gimoro cha, ini inene sami type. Eto gicha voice gicha, ong'e ni this is what I've typed. Mago ng'iso ni jogi nyalo tiyo kamora mora. Koro kaka Riziki Source, wan gi engagement, wan gi gik ma watimo gi employers, jodik tije, wan gi gik matimo gi sirikal, wan bende gik ma watimo gi jok mong'ol giwegi. Wadwaro ni ng'ato ka ng'ato wamiyo gimoromo kode. Ng'ama ong'ol ni wakete wapakeje obed ng'ama marketable. Jatich ni, ng'ama chiwo tich ni be wakete mondo obed gi nyalo mar neno ni ng'ani onego mi nafas. Sirikal bi wawuoyogo ni to chike museketo